Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar machiegni e chenro machielo mondo mi wago mbaka. Wang'ie kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno kendo nga morna mar bedo kodi odiechieng. Akaw thuolo ni mondo mi arwake wendo wa ubonyiswa ni nyinge nga en nyar kanye, en laktar molonye weche mage. Kae to wadonje twak achiel kachiel koka ketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Arwako kuom Ramogi duto e twak ma kawuono gi nyinga iluonga ni Judith Odenyo Alwala. An nyara lego kamoro ni Kaugagi to an min Kindu Bay Kadel. Athietho osiptal maduong' Kenyatta National Hospital kendo alony e thieth mar tuoche mikelo e del gi midhusi. Midhusi opogore. Wan gi bacteria, wan gi virus, wan gi fungi, protozoa mana kaka wasega wacho e chenro mamoko mokalogo. Erokamano. Kaun Dr. Judy, diher mondo mogo mbaka kotende kod tuo mane ma bende thoro chando jowa ahinya? Kawuono adaheron mondo wang'iye tuo machando yore mege lach, to sana kuom nyithindo matindo. Iluongo ni urinary tract infections e nyithindo matindo. Koro arwako nyikwa Ramogi duto mondo mi odonje twak kendo wapuonjre kaka wanyalo geng'o kaka tuoche gi yudo kuom nyithindo matindo. Kamano. Mana kaka iwacho no dwaher mondo mwang'ia ne tuoche ahinya mamako line mar lach ahinya mar nyithindo. Wanyalo wacho ni UTI kuom joma tindo. Ma en chandruok mathoro bedo mang'eny koso ok ong'eny ahinya kuom nyithindo kata rawere. To kwa wacho ni nyithindo wacho jogo mantiere e higni mage. Tuo mar yor lach iyudo ka ochando gendni mang'eny kendo ochando joma dongo to chando joma tindo. Ong'eny ahinya kuom joma dongo to kuom nyithindo bende entiere achiel. Iyudo ni ng'eny nyithindo ma tuo mar yo malach ni mako gin nyithindo ma samoro onyuolgi kod abnormalities moko omiyo koro giyudo tuo malach ni e yo mayot. But iyudo ka kuom joma dongo sana jok ma mine ong'eny kuomgi kendo iwacho ne tuo namba 2 kalure kod tuoche machando oganda mang'eny ikelo del gi bacteria. Koro en tuo namba 2. So ochando joma mine, ochando joma chuo, nyithindo bo chando. Nyithindo ok ong'eny ahinya but entiere. Koro oganda mang'eny osebedo ka goyo na simu ka penja to ere kaka nyithindo matindo yudo urinary tract infections. Kore momiyo nawacho mondo abi kawuono mondo aler negi. Kwa wacho ni urinary tract infection gin tuoche ma ikele del e yo mar lach. Yo mar lach kwanene picha mage yore mege lach wan gi kidney nyarogno magin ga 2 gitiyo karachiel. Then wan gi bladder mane mating'o lach kapok aj mar dhilayo ochoponi. Then kakoro sepong tiyudo ka lach kalo gi tube man kanyono tiyole oko. Koro tuo nyalo yudo kamoro amora kuonde e fuondi mege delgo tuo nyalo yudo. Erokamano nyiwacho no kata ni thothne kuom nyithindo matindo othoro biro kotenre kod complications ma samoro inyalo nyuol godo nyithindo. Moro kanya madwani mondo mi wadonje wang'ia ni to gin complications mage ma inyalo nyuol godo nyithindo mondo mi gibed kod chandruok e yor lach. Kamoting'o nyiroke, oting'o kacha dag lach kachiel kod yor lach owuon. Thothne complications gi thoro bedo mage? Kapo ni nyathi moro onyuol mokwongo gima dwa wacho ni ochando jok ma inyuolo gi abnormalities gi ochando sana joma nyithindo machuo. Koro iyudo ka nyathi machuo kapo ni ne nitie shida e nyarogno ne onyalo bedo koyudo infections gi sakasa. Kapo ni nitie shida e bladder no either okuot nikech samoro duong' ne noko losere maber iyudo ka odiyo bladder
koro iyudo ka blada ok ti kaka onego bed notiyo maber, kamoro lach dhi to kudore kamoro, to ka lach osedhi okudore kamoro to ema koro bakteria chako timo chako dongo, aeto iyudo ka nyathino nigi urinary tract infections. Ae bende iyudo ka poni en gi problem moro e yo kae mamiyo ok onyal layo maber, kata lach ok rum te. Olayo to lach ok rum te, lach moko dong'. Bende ibiro yudo ka nyathino sakasa en gi infection mar yor lach. Koro ibiro yudo ka gigi timore seche moko kwa ng'eyo, to gin gik matimore, koro wabiro neno kaka gin ranyisi mage ma biro nyisowa. Ae bende yore mamoko minyalo yudego kiweyo monyuol go ng'ato, inyalo yudo ka nyathi kata odhi e cho, sana sana kuom nyithindo manyiri, odhi e cho oko maduong' to ok ong'eyo kaka oywere maber, kata janyuol ok ong'eyo kaka oywere maber. Ibiro yudo ni midhusi makelo tuoche mege yor lach gi, moko gin ma wadak go e dendwa, to kapono owuok kamonego bedi mobiro kar lach kae, to koro okelo shida. Koro iyudo ka nyathi odhi e cho, nyathi ma nyako sana sana odhi e cho, to koyweye maler. Koro iyudo ka oko maduong' no odhi to mulo yor lach. To oko maduong' oting'o bakteria mang'eny, ma kaponi oko no obiro ma obudo, oko odhi momieno kar lach, to nyathi nyalo yudo tuo mar yor lach no. Ae bende nyathi kodhi e cho moko luok maler, ae chochewa matinde ji bedegi, nyathi odhi e cho to koluok chono maler, kata ng'ato no osedhiye to ng'ama ne nigi tuo, nyathino biro to bet, nyathino be nyalo yudo tuo. Koro ng'eny ji penjore, ji ne paro ni tuo mar line malach en mana maybe kata kiriwori gi ng'ato matuo e kinyalo yude. Emomiyo nayiero ni kawuono walosie mar nyithindo, nikech nyithindo to ok riwre gi jowadgi, but pod ginyalo yudo tuo no. Koro waseneno ni kapo onyuoli gi abnormality moro mantie fuondini gi, ama ka hygiene ok ber, oko maduong' odhi omulo kar lach no, be inyalo yudo shida. Ama ka nyathi odhi e cho moko luok maler, obet kama kata lach ng'at mane nigi tuo nitie, bende onyalo yudo tuo no. Koro onego wabed makini kabisa. Nyathi manyako onego puonje to oywere nang'o. Onego bed noywere kowuok kabang'e kadogo chien kama oko maduong' wuogo. Tibiro yudo ka moko kia giywere sama gidhi oko maduong', to giywere kowuok kama oko maduong' wuok go kaduogo mbele. Koro iyudo ka oko maduong' no mienore kuom yo malach, to oko maduong' oting'o bakteria mang'eny. Koro bakteria go dhi to kosemienre kanyo to gichako dongo, tiyudo ka koro nyathi nigi signs mege UTI mowuoye kawuono. Moro wang'eyo ne kidienje mopogore opogore mag nyithindo minyuolo kod abnormalities, kaka ni wachonwa cha, ma ahinya nyithindo machuo. Thothne en ang'o mamiyo nyathi inyalo nyuol kod yor lach kata dag lach mantiere kod chandruok? Kapo nono ni ok ochwere e yo makare, kata ok ntiere gimoro manotimo, infection moro manobedo kuom ng'ama miyo seche ma opekni, debede ni ang'o ma timore ma thoro kelo chandruok ni kuom nyithindo ma yawuoyi ng'enyne? Kato bende kwa pimo ma wadak godo kaka weche mag hygiene, weche mag ler, weche mag rito nyithindo manyiri kachiel kod ma yawuoyi kachiel kod minyuolo godo ji, mane mathoro bedo mang'eny mathoro miyo nyithindo UTIs? Bathoro bedo mang'eny kuom nyithindo matindo kabisa, en onyuolgigo. Onyuolgigo. Inyalo yudo ni nyathi, nikech gik mang'eny matimore e ngima mar dhano, inyalo yudo ka nyathi nigi abnormality moro ma samoro ok inyal trace, but ibiro yudo kata gik family planning, yani kata mna yedhe moko ma ji tiyogo, ing'eyo, yudo ka development ma nyathi seche the first 3 months gin ga very critical. Koro kapo nitie makosa notimore kanyo, tiyudo kata kapo ni the testicles oko duogo piny maber, ama iyudo ka prostate nyathi duong' gi kainago. Koro midwaro gan sasa ma nyathi onyuol, to nego bed ni ng'at molony e weche mege nyithindo timone nyathi examination, kendo ka nitie shida to iloso sechego.
Kapo ni daktari otimone examination ma oneno kapo ni nitie shida kamoro tibiro nyisi. Nitie nyithindo minyuolo kata ka kamonego bed ni golo oko maduong' onge odinore. But ka gino oyudi tiyudo ka idhi timne bero tiloso. Inyalo yudo nyathi monyuol kama ologo pi odinore, ama iyudo ka duong'ne ariyo kandi iyudo ka samoro achiel ni malo to achiel ni piny. Koro nitie kaka gigi te kapo no yude chon to inyalo tere bero tiduoko gigo mabed maber. Nikech sama ok en normal kako nego bed to nyathino biro bedo gi shida. Either obiro yudo ni kodhi layo ok onyal tieko layo te, ama sama tin odwa no odhi e cho, ama blada samoro pong' piyo ok kaka onego bed ni timore. Koro yudo ka gigi ng'eny, to kapo ni gigi kineno gigi mitero nyathi piyo piyo ma yudo kony mapiyo tiyudo ka ng'eny gi ibiro yudo ka gin gik miloso to nyathi duoga kare. To wan gi tuoche kaka cancers, ama nyathi nigi tuo mar oboye, gik miluongo ni kidney stones. Mago be seche moko nyalo dino kar lach. To ka gidino kar lach, to sa sama lach osekudore kamoro tiyudo ka koro bakteria biro to chako nyuolore kanyo. To ema koro iyudo ni nyathi ena gi shida urinary tract infection mithiedho ok rum. Manyaka chieng' problem mantie no bed corrected kiyudo ka nyathini nigi kony. Ere kaka janyuol nyalo ng'eyo ni nyathini nitiere kod UTI? Isenge konwa moko matin kuom ranyisi wachonwa kacha ni kapo nono ni en nyathi ma bende sate odwa no ol pi kod weche makamago. Kata kamano yiena mondo mwakaw yweyo ka waduogo to kanyo mwachako godo. Ranyisi makineno kuom nyathi tinyalo chich nyaka bedi ni nitiere kod chandruok kar lach kata e yor lach. Kik dhi mabor kik isudi, penj laktar kokalo RamogiTV, ngima en mwandu. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Odwa dhi dak kanye? Nyithindo go machamo ang'o? Be ong'eyo gima timo adier? En mana wich teko ma en godo. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe gi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e RamogiTV. Oh no, Nyakwar Ramogi ne opong'o wang' mbui ka ochamo miel aduwa teng'a. Gidende ni Oscar wuon nyasi. Mondo yud sigand jamiel mathiring'inyi, tudri gi Walter Nyambaga. Katigo na Rutu, katigo na Mnanyatiti, katigo na Mnohangla, katigo na Lewin. Jamiel. Chieng' tich adek, saa 1 kod saa 3 otieno, mana e RamogiTV. Kik bai.
Machiegni kendo kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ranyisi ma kineno kuom nyathi tinyalo chich ni nyaka bedie ni entiere kod tuoche e yor lach. Mana kaka ne Dr. Judy otemonge konwa e kidieny mokwongo cha kineno ka odwa nool pi sate. Samoro bende olo pi to ok rum. Samoro bende odwa ni mondo mi otim ang'o kanye kama wantiere wang'iyo ranyisi go. Koro ranyisi mokwongo kabisa ma kineno kuom nyathi to nyaka ichich ni nyathi ni nyaka bed ni gi shida korka lach. Sama nyathi layo tineno ko biro ywak matek. En gi rem? En gi rem mang'eny. Koro olayo to ywak. Kendo seche moko ineno ko ng'ado lach nikech kaka lach kalo. Owinjo malit. Owinjo malit kabisa. Kendo ywak. Ken nyathi matin to koro en ng'ama ywak aywaka. Moko ibro neno kaka nyithindo matindo ineno ka osiko dhiecho. Sama tin te no ringo dhiecho. Koro mae onego kata mana jopuonj mapuonjo nyithindo e skul, nyithindo mapod tindo. To kata mana miyo wuon. Kiseneno ka nitie gimopogore kuom nyathini. Nyathini en sasa odwa dhiecho. En ni odhi to ko lach duto. Koro sama tin koduogo to kendo lach ohinge. Odwa no ringo dhiecho. Moko bende ibro yudo ka lach osebiro kapok owacho ni kata japuonj no dwa dhiecho cha kata kapok onyiso min gi no dwa dhiecho to lach osechako wuok. Ten ng'at manyalo ga wacho na dwa dhiecho modhiecho mola maber moduogi. To sejego tiyudo ka lach osechako wuok. To nyithindo moko bende ibro neno king'iyo lachne tibro neno ka nigi dots moko mege remo. Ma lach no ko gole mokete container tineno ka en gi gik moko makwar. Nyisi nitie problem e urinary tract monego bedni ing'iyo. Then lach nyathini ibro neno ka en rangi maratong kabisa aeto odum makech. Odum makech makata ka en nyathi odhiecho to kiluwe tiwinjo ka lachne dum kabisa. To king'iyo kata echo tineno ka lachno en gi kala ma manjano mang'eny. Kakoro en severe ma ok othiedhe tibro yudo ka nyathini ni kata kod dendi koro chako bedo maliet. Tuo koro sewuok e yor lach koro donje remo koro ineno ka odhi e organs mamoko. Koro yudo ka nyathi nigi liet e dende. Nyithindo moko ibro yudo ka koro gisiko gi ywak aywaka. Ma nyathi ok dwa kata ni timang'o mondi mule oywak. To sasa ma kati dwa mule ni to oparo pain men go sama odhi layo. Koro gigi duto janyuol onego bed ni machiegni gi nyathi mondo mi okonye mapiyo nikech tuoche gi gin gik ma koyude tithiedhe to kosethiedhe to bende nyathi changa. To be mana ka iluori kako timang'o kako wachni ni mondo nyathi mondo mi. To ka ok ing'eyo to sami seneno ka nyathi nigi ranyisi go to ting' nyathi mondo iter ne ng'at molony. Ng'at molony biro nyisi ma e gima timo nyathi. To kata ka ochuno to biro chuno nyaka pim nyathino mondo ong'e ni to ang'o matimore nikech gin bakteria mopogore opogore. But wang'eyo ma common ahinya wang'eyo. Koro ichako ne nyathi thieth kapod itimang'o kapod ing'iyo mamoko manyalo betie to koro imiye thieth ma complete. Kamano. Ponono ni ng'ato obedo kod nyathi kuom ndalo mathoth nyathini ni mana kod chandruoge gi odhi oko matin kata odhi layo to ywak. Janyuol wacho ni samoro en mana gima bro rumo kende. Tuoche maluore kata complications manyalo bedo kokalo kuom UTI mag nyithindo nyalo bedo ang'o gini? Koko thiedhe seche makare. Koko thiedhe seche makare to waduto wang'eyo ni ka kokigeng'o bur mantie e wall tibro yudo ka ot biro gore piny tibro chako gere manyien. Koro mae to wan gi ngima ma nyathi. Koro nyathini ka ok ithiedhe mana gi obro bedo nyathi ma ogera ok obi chiemo maber to bang'e kuno magi ema koro yudo nyathi nikech gima nochande kotin cha bang'e kuro ibro yudo nyathi koro layo remo nikech tuono osechamo yor lachno. Koro sasa ma lach kalo
to kalo gi nitie adhonde kuondego. So kakalo to wang'o to nyathi nigi rem to nyathi koro layo remo. To bende wachon ka in kod tuo e dendi to kothiedhe koro wuok kama entie no to olandore e gima luongo ni sepsis. Iyudo ka koro remo te nigi tuo. Gima nonego bed ni timang'o ni geng'o ka pod nitiere. Ni biro yudo ka koro kawuono tuo kinyo tuo ena ng'at ma koro niya kod makata ka nitie jomoko ma keto ni ka nyathi tuo to dhi onyiew ne nyathi amoxil. Ok ong'eyo na amoxil nti kawe for how long. Tuo bedo matin, duok chien matin. To bang' kata mana week achiel kendo nyathi oduogo kaka ne en cha. Emwaluongo recurrent infections. Kaka waneno yor lach kaka en. Koro ibiro yudo no ochakore piny kae to dhi e blada to idho malo. Emiyudo ni koro nyathi oboyene. Ok oboye nyarogno mege nyathi bende koro bedo affected. Ema koro yudo ni nyathi nigi problem mar nyarogno. Nyathi teri dialysis. Nyathi koro ok nyal nyaka timne dialysis e kaluok rembe. To wang'eyo ni yor lach ni ema luoko dendwa. Ema golo uchafu mani dendwa. Igolo uchafu through lach. Kata ka nitie pi mang'eny dendi tigolo through lach. To ka ok irango yorno maber tibiro yudo ka koro yorno kethore. Emiyudo ka koro lach kala nikech yo mar lach notimre nadi okethore. Kamano. Kaito waduto te wang'e weche mag dialysis kaka chal kapo nono ni nyarogno dhi mokethore chuth nikech tuo yor lach mani inyalo geng kata mani inyalo thiedhi. Dialysis, Dr. Judy, wang'eyo kaka beche rach pacho ka kendo wang'eyo kacha ni mondo mi oyude ok en gima yot ahinya. Koro apani mana kaka iwacho no kapo ni kigeng'o bur matin mane korot ibro po ka igero korot duto te. Adwani mondo mwadhi ane e kidieny machielo seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi mag UTI ma nyathi ywak seche molo pi, nyathi nigi rem, samoro bende kineno lachne to nitiere kod rakwaro manyiso ni nitiere remo e iye kanyo ma bende timo maber mokali pimonwa ni manyiso ni kute ka osedhi mochamo yorcha koro yorcha chwer ema kalo gi remo. Obiro iri kaka Dr. Judy. Thoth utimo diagnosis nang'o? Ubo ng'iya symptoms ranyisi gi, ibro pimo temperature, iwinjo liet, ibo timang'o mondo ibed gadiera ni ma en UTI kuom nyathini. Koro ka ken ng'ama duong' to ng'ama duong' biro wacho kako winjo. Oluongo ni history. In bende ibro timone chekro imule kuonde mowacho ni lit go. Koro to ken nyathi nikech kawuono wuoyo kuom nyithindo. Ken nyathi ng'ama nyalo mi lerno maber en min nyathi. Nikech min nyathi emong'eyo nyathine malong'o. Ong'eyo nyathina ni en kodhi e chodhi ga maber, ok oywag ga. But kuom ndalo achiel ariyo moko mokalo, kolayo to ywak. Aito osiko dhi e cho saka sa. Koro gimwatimo mokwongo en ni miyowa history kako osebedo. Nochakre karang'o, tang'o mineno. Ka imano to nyathi iketo to itimo ne examination. Koro ibro yudo ka nyithindo mang'eny ken gi kimula pinyie kamae tibro yudo kogo nduru nikech pinyie no lit. Nikech kuondego ema gigo nitie. Madag lach nitie kamora mora. Koro ibro yudo ka kanyo kimula ni to nyathi go nduru. Koro mano nyisi ni nitie problem bende. Aito ikawo lachni kisetimo ne physical examination tikawo lachni. Nitie yo moro miluongo ni urine dipstick. Nitie gimoro mi ilute lachno. Nitie test moro ilute lachno. To kigole after some time tinyalo neno ka lach en normal kata ok en normal. Nitie colors moting'o mobiro goloni. Koro ibiro neno ka lachno en normal kata ok en normal. Ka ok mano to ikawo lach titero e lab. Kose kawo lach motero e lab tidhi ng'i through the microscope. Kapo ni nitie bacteria manyalo bedo ni kelo problem. Nikech bacteria ne makunyo kuonde lach go koro yudo ka ng'ato layo gik motimo remo. Samotere lab ni be ging'iyo ka en tuo mosedak tibiro yudo ni kata kinena lach ko ole container kama tineno kokwar. Okwar ama en gi gik moko motimo remo. Koro kitere lab tibiro neno gi maber gi ng'eny. Aito bende ibiro neno bacteria
waluongo ni culture and sensitivity. Koro idhi to ibro neno bacteria motimang'o modongo kowuok e lach no. Koro bacteria gi mabro miyi guide to kama bacteria en ma to nego benu atiyo gi yath mane to en mang'eny machalo nadi nikech kako ng'eny bro miyo ndalo mitiyo gi yath bedo mang'eny. Koro ibro yudo wan gi complicated urinary tract infection and uncomplicated. Koro complicated seche moko iyudo ka nitie damage mang'eny e yore meg organs mege lach gi. Koro bro chuni ni tiyo gi yath kuom ndalo mogwaro mopogore gi uncomplicated ma inyalo tiyo gi yath gimoro ndalo 7. To dware ni yath komiyi ni itiyo godo kuom ndalo gote nikech kichako aito gigo dok piny tiweyo tibro yudo ka gini kendo nyalo duogo ema waluongo ni recurrent urinary tract infection. Koro iyudo ka ng'eny ni ibro miye yath momuonyo tibro miye kalure kod gima yude lab kamano. Ma kapo nono ni ong'eny ahinya ni complicated ndalo ma ng'ato muonye yath kata nyathi chame yath bro bedo mang'eny kata jumbe 2 to kok en complicated to ndalo 7 ndalo 5 tiyudo ka ose clear. To ng'eny jowa ang'eyo jowa ni miya moxil 2 omuonye fo ndalo 2-3 to koneno ka symptoms go te kako werego to mane mamiyo wabedo gi moro mwa wuoye miluongo ni drug resistance. Koro chopo kama ini dwaro yedhe ma complicated manyalo konyi mondo miyo. Hapa ni wameka maka kanyo Dr. Judy wayude weche manyien e yo machuok kaito ka waduogo to wang'iyane ni seche ma ng'ato ithiedho ni en ang'o gini monego beni timo chiemo mage nikech wacho ga samonis ka ng'ato chamo antibiotics to onego beni tiere kako tiyo kod chak kod gik makamago ibro nyiso wakati kopogore kod mano bende wabong'iyo kacha mopogore kod mano kaka inyalo geng'e ahinya kuom nyithindo matindo ma wawuoyo odiochieng' makawuono. Seche moka uyoyo ni tudri kodwa Facebook page en RamogiTV #penj laktar inyalo yura bende kokalo Facebook page wa en penj laktar. Penjo duto tema inyalo bedo godo or ka Dr. Judy biro duoko kikisuda kikidhi mabor kata matin. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wacho to go kot to jibiro tek loero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Tunategemea hii barabara na kutegemea sasa imekatika kabisa. Ji 11 owito ngimagi kama kwan-gi ok tin 1,900 odong' maonge kuonde dak bang' oula mapek manyokel gi koth e counties buora ma pachoka. So far watu 8 wale waliokuwa ndani wote wameaka. Ji 14 otho e masira 2 mag apaya motimore counties ma Kericho kod Nakuru. With the permission of the government, we are able to get some doctors from the region. And we have political leaders
leaders just for a time. But for doctors who are serving, your skills cannot be taken away. Lakteche pod oniano gi ng'anyo margi madonjo odiechieng' mar 27 ka ostende ma KU to chako ndiko lakteche mawuok e pinje maoko. Penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Dr. Judy ng'anyo aneno ka otedore matek mokalo. Kendo oganda inyore. Penj laktar. Pono ni ng'at wayudo kod nyathi kod tuo mar kar lach kuom nyithindo ma bende complicated ma nyathi ywak. To wadhi e osiptal wayudo ka lakteche ong'anyo kaka gi lakteche gi. Wadwa timo nyithindo gi nade? Wadwa bet nang'o Dr. Judy? Nikech en gima osetedore to medo mana tedore. Jatend piny Kenya bende onyono ni pesa onge mimedo lakteche. Ruth kiyiena we kika wuoye wach mar ng'anyo. To gima timore en ni lakteche mege osiptande mege sirikale mong'anyo. Lakteche kidhie private tibro yudo kony. To jok mang'anyo gidwaro ratiro margi. Koro weya mondo aweye gi kanyo. Abro weyi mana kaka iwacho. En mana ni oganda ema inyore. Kendo ok ang'eyo kaka bro bedo to seche ma ng'ato achiel inyore oko kacha to waduto te wainyore. Mok wanyal wuondore ni ok timre to en gima timore. Ok wanyal sowi wa ikuoyo to wawuondore ni gino onge to entiere. Kata kamano ponono ni ng'ato osebiro gi nyathi ma oyudo ni nyathi nitiere kod UTI, yore mag thieth. Thothne thieth makare chal nade? Koro thieth makare en ni nyaka iti gi daktari. Onego bed ni kaka ng'ama miyo nikech awuoyo kuom nyithindo. Ng'ama miyo onego ichiki iti malong'o ne gima daktari wachoni. Nikech mane ng'at makoro nyalo konyi to nyalo konyo ni nyathi. Nikech kaka waseng'iyo ni ka ok ithiedho nyathi e seche mowinjore to gini nyalo kelo ne kata mana shida bang'e. To nyalo bedo shida maduong' ma nyalo bedo nyathi koro okonyal kata nyuol nikech shida manotimore ka nyathi ni tin. To ma nyathi mabiro dak gi rem manyaka chieng' ka koro choponi okonyal nyuol nikech infection mane nitie to nokothiedhi. Koro dware ni janyuol to gi daktari gitiyo karachiel mondo gikony nyathini. Koro thieth mantie en ni ibiro mi yath mwaluongo ni antibiotics to gi yedhe mege rem mibiro mi. Kapo ni iluwo kaka daktari onyisi tibiro yudo ni bang' ndalo 7 kamae ibiro yudo nyathi osetimo. In fact bang' ndalo 5 nyathi osechamo. Dr. Judy yenda mondo miya kaw simb Liz nitiere line entiere gi penjo. Hello Liz, penj laktar. Awito Liz Mosainya wadhi nyime. Koro kosemi yath ni mi nyathi mokwongo nyaka idhir ng'at molony nikech ok idhir ng'ata dhir ng'at molony kinyise kaka nyathi en kata kapok opimo nyathi to bro nyisi ni mae gima rach gi nyathi. Wachake yath but we wakaw lachne mondo wapim mondo waneni kaponi gima wathiedho no en to kaka nasenyisi ni bro yudo ka atamalo 98 incorrect. Koro ibro miyo nyathini yath kuom ndalo 7 to kaponi en monuore nikech ma waluongo ni recurrent infection cha samoro nokothiedhe maber ayo duogo. Koro mano bro chuni ni ithiedhe kuom ndalo 7 ama ndalo 10 ama ndalo 14. Koro nyaka ilu kaka daktari owachono. Wawacho ni ji mondo tem mondo one daktari sama nyathi onyuol. Nyathi onego cheke mondo kaponi nitie ng'ol moro maponi nyathi nyalo bedogo to mondo olos mapiyo mondo kik bi chande bang'e kapok odhi mabor. Kamano. Liz ne penjo kacha ni nitiere kod nyathi ma jahigni 4. Nyathi nitiere kod ranyisi duto te mani wacho ka ong'uko lach, olayo matin tin, nitiere kod rem mokalo. Inyalo ng'ado ne Liz rieko nang'o gi kama wantiere gi gima dhi mbele e chuny Kenya ka sani?
Koro Liz the hospital kama nitie nikech okapar ni osiptande wa duto lor. Osiptande wa mane Kenya ka. Okapar ni giduto lor gi. To kochopo koro ngima ma nyathi tinyalo dhi kata mane private mondo konyi nyathi. Nikech gima dhi wuokie duong' moloyo kata pesa midwa dhi thiedho nyathi. Tibro yudo kidhi kata mana kama iuse yath kuom ng'at molony to biro nyisi gima dhi mbele to biro miyi yath timiyo nyathi. Mana ka ok iyudo ng'at molony to ok bi miyi yath mowinjore. Yena kawi simba Faith. Hello, penj laktar? Okay, iwuoyo gi Faith. Machiegni Faith. Nende an gi penjo moro. Ne tuo mar lach no nomaka chon ka ne pod atin. To naluor mar nyiso mama. To koro ne en gima nodhi adhiya ma nyaka odhi ochango kende. Koro kang'e ni nochango nokanre. But kanadhi e keny mara mokwongo, to gimoro nodhi otimre ne wuon parwa to nowacho ni en STI. Koro ok ang'e nikech an awuon kaka notimre adichiel no pok ochako duogo akaonto sani an gi nyithindo 2. Koro ma do penjo laktar ni dibed ni en tiere ya koso nitie kaka tuno ya lal koso en gima pod obiro duogo bang'e. Ni yude kata ni chich ni tiere kodi ka ni jaigni adi Faith? Kana jaigni adiwa kada jaigni 16 kocha. Sani jaigni adi? Sani tangi 27. Dr. Judy, debed ni ang'o madhi nyime e ngima Faith? Koro gima timore en ni ok ang'eyo ni ong'e nadi no tuo. Maybe kalure kod ranyisi ma owacho. Nitie ranyisi ma waneno kuom joma chuo, kuom jok madongo ma bende dwa chala kaka mege nyithindo gi. Koro kang'e ka ne en gi ranyisi go. Gima chielo en ni ok ng'ata moyudo bakteria no biro end up no tuo. Wawacho ga ka pile ni dendwa nitie kaka gorega gi tuo seche moko. Koro inyalo yudo ni iyudo tuo to dendi ogore kode motimang'o molal mok ineno kata ranyisi moro amora kobiro kata ka gibiro to gibiro matin to iyudo kolal. Koro nitie moko ma del nyalo goya malal. To kapod ichich ni pod onyalo bete gima nyalo konyo en mana ni odhi mondo timne check up. Ka koro en gik molure kod yore mege nyuol ang'ogo pod inyalo dhi idhiano timni check up tibiro nyisi ka nitie tuo dendi kata onge dendi. Samoro dendi nogore go molal motieke kamano. Tawinjo kumulo kamoro ka Dr. Judy ni tiere gimoro mano timore ne wuon pargi ma wuon pargi wacho ni mano en UTI. Debede ni ang'o mano bedo ka? UTI owacho ni nitie UTI ne oyudore kuom wuon pargi. Yes. Mano koro inyalo mana wach kapo ni gidhi gite motimne gi pim. Nikech ok wanyal ng'eyo no owuok kanye. Onyalo bedo kuom ng'ama dichuo kata kuom ng'ama dhako. Samoro nena bende UTI moro momaka ng'ama dichuo ni. To bende ok owacho ni kapo ni iseyudo UTI ki nyathi matin ok inyal yude ki ng'ama duong'. Pod inyalo yude kalure kod yore mane wawacho ga. Samoro idhi e cho ma ok ler. Samoro yore mege hygiene gik moko ainago ama samoro iriwori gi ng'at ma ok ler ahinya bende pod inyalo timo pod inyalo gamo tuo. Koro kata tuo no yude ka en jahigni en teenager kucha pod tuo machielo pod onyalo yudo. Seche wacho ni iriwori ng'at ma ok ler ahinya moro nyalo mulo kanyo matin kapok wadhi nyime kod twagni nikech adwa ni mondo mi wang'e ne thuolo ma nyathi nyalo kawo mondo mi ochangi ma tuoche mag lach girum kuome maber seche ma oyudo thieth. Gima wacho ni ing'eyo ni yo mar lach e yo ma bende ji tiyo godo yore mege sexual intercourse. Yore mag riwruok. Yore mag riwruok. Koro kapo ni ng'amuriwo rugo en gi urinary tract infection to ka giriwe gi ng'ato ng'ama chielo cha be nyalo yudo. Emomiyo wawacho ga ni samitiyo gi kata kondom tibiro yudo kigeng'o gik mang'eny.
Jomoko paro ni ich wati ema igeng'o kende miyudo ka ng'ato yien mondo odhi otim ang'o. Dr. Judy yena ka wesim Patrick. Patrick, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Patrick. Mane dunia. Nan di chandruok e lama otemo wacho mr John. To ka se ti kaka ti ko ka ya bedo e osto ka ti ko regi ni mastran na amjere na ti. Kisetieko? Kan ka ti ko ni no tan ko se ti ni no tan ni ko se ni no ta ke kamano to an maka ni de matinki. Line mogik ne moka winj maler. Na kwayo mondo mi director na kata producer na okauna penjo no niko sitieko gi minot tango matimore tok mano line ema dwani mondo mi awinji kaito wadhi nyime. Dr. Judy, seche ma nyathi owacho ni seko sitieko gi nentiere ko chandruogni chon to neno ka chandruogni pod medoga duogo oriyo ka. No se thiedhi. Patrick, kokang'eyo ka Patrick montiere line, kata kamano ka pono ntiere line, inyalo nyisowa ka pono no se thiedhi kata ooyo. Patrick onge line. Koro aparo ni gimotemo wacho en ni bang'e ka giseriwore gi minot to ojawinjo signs moko mane wawuoye ka. Koro kaponi nawinjo penjo neno maber, ok wanyal wacho ni tuo kata kituo. Koro kapo ni signs moko ma wawacho kande inene dendi achiel kata ariyo kata adek, to gima nyalo konyi en ni chop ir ng'at molony mondo ugo kode mbaka. Onyalo konyi nikech nitie test moko mitimo kata mana seche michopeno lachni emikawo to nitie gimilute tibro nyisi ni lachni ok en normal. Koro omiyo kik iwinj ka gimoro rach e dendi tilingo nikech onyalo kelo ni shida bang'e. Omiyo koro kapo no idho malo ochakore piny e tube kae to koidho malo to ema koro dhi timo odhi gore kod nyirogno to koro kanye ma wan gi shida mang'eny ma wawacho ni dialysis kande. Dr. Judy, nitiere picha moro mane waneno ka lach dok chien. Nikech thothne waneno ka lach wuok kata lach akuma olosore moridre piny nyaka dag lach mowuog oko. To ne waneno picha moro ma lach dok malo. Macha debede ni timore kang'o motimore to seche motimore no thothne ang'o matimore e system ng'ato. Koro gima timore en ni lach onego bed ni wuok malo to ridore ka wuok piny manyako kale tube cha ka koro dhi oko. To kapo ni nitie blockage moro, gimoro mageng'e e diere kae, tibro yudo ni kar mondo dhi piny to en otimang' odhi malo. Wan gi gik miluongo ni kidney stones. Mano to sana otimore kuom jok madongo, kidney stones. Ibro yudo ka gigeng'o kama onego bed ni lach kale, gimoro kaka iyudo kata ka stone obiro timang'o ogeng'o area ni. Koro mondo lach onego bed biro piny kamae aroni. But ibro yudo ni kochopo to yudo blockage, tiyudo ka koro odok malo. Koduogo malo to ng'en sama owuok kae koduogo piny en gima ochido, koro idwa ni mondo timang'o mondo owuog oko. Koduogo malo moduogo ka to koro odhi wang'o nyirokeni ema koro ichako bedo gi problems. Nikech chilo mano onego bed ni wuok ka koro duogo duto te. Ama kata ka en nyathi monyuol gi shida ma owacho ka miyudo ka nitie blockage kamoro. Koro nyathino en blada no onego bed sama olayo to blada no dong' nono. But iyudo ka nikech nitie blockage moro koro nitie lach moko madonga. To lach madongo ema koro bacteria nyuolore. To koro yudo ka nyathini nigi shida seche. Joluo nogo ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. To kapo kachopo kanyo yie mondo akawie simu. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni. Ruth. Machiegni wawinji. Iwacho ga ni UTI kidhi e hospital to wacho ni UTI. Kibiro ir mine nyaluo to giluonge ni orienyai. Koro kanyo confuse matin. So daktari eduoka nyacha gi UTI. Ing'e ni mano en be penjo mane papecho bedo penjo ni gini dobedo rienyacha koso.
Kalure an kaka ng'e kaka jaluo Rio Nyanja opogore kod UTI. Nikech Rio Nyanja ibro yudo kowuok e yor oko maduong'. To UTI tiyudo ka owuok e yor lach. Nikech Rio Nyanja kalure gima nopuonja en ibro yudo ka nyathi dhi oko odieo dende chwakore mano sana ibro yudo ne en problem nie ich ok en e yor lach. Koro kaka ng'ama mama to onego bed ni ng'eyo kaka ipogogi. To samoro be nyalo yudo nyathi ni Rio Nyanja to yor lach bende nigi shida. Koro kidhir ng'ama olony to biro konyi, biro nyisi ma en gima wuok e ich. En chido moro mane ich. Ineno? Monego bed sana ibro yudo Rio Nyanja ibro yudo nyithindo matindo. Samoro ogine odhodho thuno to chako ko bedo digested maber. Koro yudo ka giwuok in form of nodieo gik moko ma greenish kamae. Madum kabisa. Mane mang'ene no Rio Nyanja. But moro ni to en yor lach. Ma nyathi kalayo to oyuak nikech en gi rem mang'eny nikech yor lach nigi chandruok. To bende iwacho ni nyathi nyalo bedo kod Rio Nyanja kaachiel kod UTI. Kamano. Daktari geng'o ber moloyo thiedho mane kaka joluo nogongero. Wanyalo geng'o chandruoge gi nang'o nikech kaka minyuolo go ng'ato. Thothne inyalo tim nang'o mondo mi ogeng'i? Wanyalo geng'o niya ni nyathi konyuol mokwongo wacho ni ji onyuol e osiptal. To kata kok inyuol e osiptal, ter nyathi osiptal ne jomolony mondo ng'i nyathi. Nyathi kitero ing'iye kochakre e wiye nyaka tiende piny. Ibro neno ka nyathi ni tiende obam, nyathi ni nigi choke moro bam, wiye timre nadi, ing'e gi kaino. Ibro ng'i nyaka duong'ne kaponi gik moko duto ni kare. Ibiro ng'i nyaka dhoge, ing'iyo lewe gimoro amora. Nyaka wengene. Koro sechego kantie problem to daktari biro yudo to bro wacho ni mae gima onego watim kawuok ka. To bero miberogi kobar nyathi sama pod otin to gino biro chango. Chances gino biro chango kabisa nitie. To kaponi gini owe modongo tema koro ineno ka nyathi nigi chandruoge mane wawacho ka. Pono ni ng'ato tudore kodi Dr. Judy inyalo yudi kanye namba ni mar simu kapono ni nyalo miyowa mondo mwagol twagni e studio ka watere oko nikech samoro thuolo e studio thoro bedo ga matin mokalo. Awinjo ka ji wacho ni lakteche ogomo but gigomo e osiptende but nitie clinics kaka an gi clinic 0745 442-020. Kichopo kanyo anyalo konyi. Erokamano nya Dr. Judy. Geng'o ber moloyo thiedho to ka beto nyuol e osiptal kichich ni chandruok nitiere kamoro te matek mondo mi idhi ine laktar. Dongen kamano daktari? Kamano kati penj laktar. Erokamano ahinya. Ne jogo picha mawa erokamano mathoth ne daktari Dr. Judy erokamano mang'eny kuom yudo thuolo mibire studio mipuonjo oganda wa kotenore kod weche mag UTI kendi pogo Rio Nyanja kod UTI magi duto te bende nyalo bedo kuom nyathi. Ne jahera mar chenro ni kamoro amora ma intiere erokamano mang'eny ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ne director na Lindsay erokamano. Ne producer na Papa Chokoth Nyameja erokamano ahinya. Ani lungani Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu